William Ruto wacho ni riwruok mar ODM kod UDA nyaka yud loch e yiero maduong' mabiro. Oloso e kinde romo mokelo kanyakla jotelo mawuok e riwruogno. Romo mano obagi e gwenge ma Naivasha. Ruto yango gigo ma piny owacho osechopo kare moyango ni biro bedo siro e kampein mag riwruogno. Kolero ni loch mar kweth makwedo piny owacho biro ng'uko kendo ketho chenro mag loko piny Kenya. The next election, we must win. By God's grace, by God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know? As you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision, is too dangerous for Kenya.